Mola moro mawuok e alwora ma Rabuore, kaunti ma Kisumu, koro manyo ratich nyargi ma jahigni 30 mane owito ngimane e yo ma ok ler kinde mane odhi e piny mar Qatar e yor manyo. Kaluwore kod migawo mar weche wuoth kod limbe, nyadendino ma koro yang nyinge kaka Mary Awuonda, ripot yango ni teko sitima ema nochwade. Millicent Adhiambo miyowa ler mar wachni. Lit kod kuyo koro mako familia moro e kar dak ma namba Okana e kaunti ma Kisumu bang' nyargi mane gigeno wito ngimane apoya nono mana ndalo abiro kende tok dhi manyo tich e piny mar Qatar. Picha moko kanyuola kod osiepe okumo kawuoro gima dine tim Mary mane odhi mana tiyo tij ot bang' wuok dala ka ngima ka siling tarik 24 dwe mokalo. Mary en nyara kendo Mary nyocha ne Nyasaye okawo dala ma Qatar. Mary nowuok ka tarik 24 kano dhi dala ma Qatar kendo nwang'e nodhi tiyo kendo dhi kelonwa konyruok e dalawa ka. Kochopo tarik 31 to nwayudo mana wach ni Mary osetho. Nowuok tarik 24 but the 1 week notieko Nairobi ka pod process gike. Koro Qatar nochopo ne otieko 1 week. Anyulano koro manyo ratiro mar nyargi ma bende oweyo nyithindo 2 chien ka giko ni en fok maduong' ahinya ma koro Mary oweyo nikech en nyodo mane otiegi nyaka mbalariany mondo ne obi oting' familia no malo. Gikwayo migawo mochung' ne jotije, Labour kod Amnesty International mondo konygi e yudo ratich nyargi. Koro kano chopo wik achiel mokelnwa wachneno, wabedo gi buok ahinya ka wawinjo ni Mary osenindo. Koro sama wuoye ni Mary owe nyithinde ka 2. En nyithindo 2, achiel nigi higni 4, achiel nigi higni 13. Koro nakwaya ni kantiere kony moro ma sirikal nyalo konyago. Kech kanotho bende nwapenjo, nonyiswa ni stima manochwade kaka ne ondike postmortem mare. Koro kata ka en stima, kata ka en ang'o, koro wanto Mary osetho, kobiduogo kendo. Ne bodies kaka International Amnesty manyalo konyowa e yor ni mondo Mary nyithinde go dhi kama ber bi okonywa. An mano kende manyalo wacho. Ero kamano. Penda serikali ya Kenya atufanyie haki. Juu ni obvious mtu akikufa kwa kazi yako lazima apate haki yake. Kwa hivyo kulingana na ripoti yenye tulipata huko ya postmortem ilikuwa nasema alipigwa na stima. Na hiyo stima tulipewa tu final result, lakini hatukupewa ripoti venye upasuaji ilifanywa. Sasa hiyo ndio taswishi. Ringre mosenindo Mary Awuonda ne omolo pachoka tarik 19 dweni kuma bang'e anyuola ne otemo matek mokele machiegni e kar kano ringre ma Kisumu. Koro gikwayo kony mar miyo nyargi kopo mare mogik e yo manimba. To nikech ok anyal kata sama wuoyeni kata wachne mar iko podi ok watimo nadi, pod ok orumo te. Koro wadwan mondo waik tarik 31 to waonge gik ma kaka wanyalo konyo. Koro akwaye kwa sirikal ni ng'at man gi kony moro amora nyalo konya mondo akow Mary. Waonge gimoro amora koewa kwa sirikal mondo konywa kaka dwaik Mary nikech Mary no nyithindo 2 to uneno kaka dagi bende kanowinjo wach ni dagi bende shock nogoyo manotho. Koro kaendi wan gi Mary to wan gi Mary machielo, wan gi liete 2 kae monego bed ni iko. Koro ewa kwa sirikal kanyalo konyowa to mondo konywa mondo wakow Mary maber. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, namba Okana, Kisumu County.